Erokamano Cleophas. Mokwongo wago erokamano ni jowinjo kuom feedbacks ma gimiyowa. Ng'en feedback nyaka wakawe kaka obiro. Emomiyo nyaka wakwong agone gi erokamano. To gima nyaka wayiere, ng'anyo ma ok ochungi. Nyicha wan gi bipartisan talks. Bipartisan talks emonyuolo ng'anyoni. To kapon puro nochako wuondre nochako wachoko ji nwaketo piny nwaform unnecessary commissions ke jogi sama gibet piny as committees nitie allowances mimiyogi kech ng'ama biro dhi bet piny kanyo onge. Giform commissions magi include ji te mondo odwa adieri mar wachni kama nitie kaka inyalo lose. Chandruok mwango e Kenya ka gi sechegi wang'e ne nang'o. En uchumi moidho. Ma ng'ama dwa wuondowa no okia gimomiyo ji ng'anyo to mano wawuondore. Ok adwa wacho ne en Raila, ok adwa wacho ne en Ruto, to the two nyaka golwa e chandruok ni. Ka gichoko ji te, ikawo pach oganda te. Now, jago no man nigi ng'ol, idhi gole ot igoye. Igoye ne ohala mane? Iyot be ing'anye? Ka ine ot ma 10 by 10 gichako ng'anyo, idwa ringo kidhi kanye? Jogo modak e slums, odak e mabati gi nyithindo 6. Idwa ng'anyo kanyo gi chuori gi nyithindi. Ulworo i odni jomoko ringo kochomo kure. Nyaka wayiere ni ng'anyo to nyaka ang' nobedi. To ng'anyo nyalo we moko bede. Kwa jogi obedo piny moriwo paro. Cleophas mano gimo ka biwuondi ni japiny ok bitimo. Ang'o momiyo japiny sani katimo mano? Ndalo Ker Uhuru Kenyatta nochopo kuma ji ong'anye ma en gi Raila ne gibedo piny ma gidwaro handshake. Ndalo manosenindo Nyasaye oket chunye kama ikwe.